Jokanyanam, aduogo kae kendo. To gimomiyo aduogo nikech adwaro ni mondo wapuonjre dhogwa mar dholuo. Video ni obedo inspired gi osiepna miluongo ni Vivian Ofwa. Vivian Ofwa bende en gi channel moro miluongo ni Ofwa Vivian. Inyalo cheke e YouTube kanyo mondo inen gik ma opost. Naneno ka otemo puonjo jokanyanam gi nyithindo kaka ng'ato nyalo wacho dhok margi mag dholuo. Wang'eyo ni sani nitiere jok mang'eny modongo town kata jok mang'eny matich otero town kaka Nairobi, Kisumu, Nakuru, Kericho, Eldoret gi town mamoko. Koro yudo thuolo mar puonjo nyathini dholuo kata wacho gi nyathini dholuo bedo matek. Koro inyalo gombo kaka inyalo puonjo nyathi dholuo to nyalo tami nikech idhi tich to samoro kata jatich miweyego ok nyal wacho dholuo. To nyithindo man kuma otuge bende wacho dholuo. To kata kamano nitiere moko kuomwa ma bende nodongo e town kendo nok giyudo thuolo mar ng'eyo dholuo. To nikech ka gisebedo joma dongo to gineno ni ber mondo gipuonjre dhokgi mar dholuo. Koro mano omiyo channel mar osiepna Vivian no inspire mondo an bende achaki Luo Tuesdays. Koro tich ariyo ka tich ariyo wabiro ga puonjore dholuo. Koro kawuono wadhi puonjore gik matin e dhok mar dholuo. Video ni nyalo bedo important kata kaponono ni ikendo nyamalo moro kata in nyamalo tigombo ng'eyo dholuo. Wanyalo puonjore dholuo kae in every Tuesdays wabiro luongo ni Luo Tuesdays. Koro kawuono wadhi puonjore kaka inyalo luongo ng'at machielo kata gi ng'at ma iwacho ni ai manyiso ni an. Ai en Kisungu. Dongere wacho ni ai en an. Then you en in. Then nitiere you makoro ji mang'eny en un. Koro mano iluongo ni kaka plural. Then we an gi jomoko iwacho ni wan. We, one. Kata oganda mang'eny, one. We, one. Alafu, they, jokaka. Iwacho ni gin. They, gin. They, gin. An, in, un, one, gin. Wane uru kendo kanyakla. Let's try it together. Watem to jadiliane pamoja. Watem kendo kanyakla. Kendi wacho gania inyalo ng'eyo dhok kiwacho. You learn to speak by speaking. Kor wachaka nena kendo. I, an, you, in, you for plural. Un, they, gin, they, gin, we, one, an, in, un, gin, one. Eruru kamano jokanyanam kuom winjo dholuo mar Kiswahili Tuesdays. Koro wanere kendo juma tich ariyo mabiro kwatimo Kiswahili Tuesdays manyien. Mae en program machako mana juma ni kendo ageno ni uwinjo ka umor kendo duogo chunyu. Eruru kanyo jokanyanam. Donge usubscribe matin. Kusetieko subscribe to kori watch videos te. To kapo nono nitiere video moro amora misemiss, omera dhi kachacha. To omera click ginene, click video no. To kiseneno video no to miye doli. To kisemiye doli subscribe. Eruru kamano jokanyanam. Ninaketo video moro kanyo mar dholuo matin wanyien, lakini kata kamano nitiere gimoro miluongo ni copyright. Koro copyright ok bi yienwa mondo waket video wende mag jok mamoko e background music seche mwaloso magwa. Kata kamano, kamano jokanyanam. Nyaka next Tuesday.